Kod johala ma Katito e kar chung' od bura ma Nyando koro ywago rochruok mar arita kwe kaluwore kod kuo ma sani omedore e alworano. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, jo Katito ywak ni kuo osebedo ka dhi nyime kuom dweche ariyo. Owacho kod dwel achiel ni arita mar kwe okethore ei Katito. Katito ni ei North Nyakach to ok wamor kod kuo man ei Katito ka. En kuo mituro dhoudi tituro dukni to ok wamor. Irepo nyaka mon imayi nyaka mogo miya godo e chiro. Awe chiaye katwe e tol nikech aonge nyalo manyalo ndiko godo jakwath to kaduogo to tol ema ayudo. Koro kaka penj tol ni dhiang' odhi kanye tama wacho nyaka sani. En adier ni ok chop jumbe ariyo kok okwal duka kata ok oma mama moro e yo kata ok otong' ng'ato kata okwal dher ng'ato. Wakwede okang' mamalo ni kuo machal kamano ok wadwar nikech Katito ema biro konyo ogandawa manyien. Kwawe ni jokuoge mobet ei Katito, oganda mabiro biro hinyore. Magi e moko kuom midhiero ma jodak kod johala kaloe ka weg jamni bende koro ywak ni jambgi lal piny maru. Sani kata gweno ema ok ipidhi, imayi nyaka mogo kidhi dala, nyaka rombe ikawo nyaka godiochieng'. En kuo ma kata chiaye ok wuoth e chiro ka, ok wuoth e bath ndara be ok kwa. An ka an kama ne an kod dhiang' manakano ni nyathi dhigo sikul. Dhiang'no apo kosekawe kendo onge kod sani ma pod akia kata ni tadhi timo nang'o ka nyathi dok e sikul. Chien kacha nyocha gikwalo pikipiki adek e dwe mokadho kendo kata sani waneno ka pod giliwo nyithiwa moko ma bende nyithindo moko nigi nego. To wero be kata kwa wero kata last week nyocha kotur store mar cereals mokwal gigewa mang'eny kaka ne waa wero. To ei ohanda ni kwala okinyi gotieno. Kadhi aolo loan, aketo godo mwandu, kiduogo kiny tiyudo koting'e. Kidhi ka polis idhi report, jakuo komaki kiny oduogo. Gichich ni nitie jonjore moko ma sani okikre eigi ma wuondore ni gin johala. En adier ni jomoko osedonjo e kindwa kaka jo ohala ni giloko to kwatimo nonro to wayudo ka gin e joma richo kendo gin jokuoge ma mawa okinyi godhiambo. Ibiro yudo ka samoro watchman obedo e mbele duka to tok duka iyudo ka samoro osetur kendo mabati osewuo. Omiyo ok wasebedo mamor. Kwayo margi en ni obila okaw ting' mar jiwo arita e alworano. Wakwayo mondo DCI gi OCS gi OCPD mondo otem nono ane chakruok mar kuoni nikech kuoni koro dwa dhi ahinya. Aduma wuon Owuor, Ojienda, MCA Nyaoke, wakwau mondo mi ukonywa e weche matimore Katito ka nikech arita mar Katito ok ni maber. Konywa uru, waol gi kuo man Katito. Jodak ool gi mong'o wach ewi wach rochruok mar arita kwe ma koni. Gikwayo sirikal mondo ochwal negi kony mapiyo giyud resruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Katito, Kisumu County. Ka wawuok e kaunti ma Kisumo to wachomo kaunti ma Migori.